Jadongo, nyasi ni ne wageno no dhi bedo Bomas of Kenya. Kata kamano weche moko nyochako bedo kendo dhi bedo KICC kanyakla kod twak mamoko maronde. Kata parallel discussions bedo the University of Nairobi kod venues mamoko. En ber mane magini kelo ne Kenya gi pinje mag Africa. Kenya bedo piny mokwongo molong ne anglophone country mabago nyasi ni. Nikech thothne ne wanyalo paro ni gin pinje ma bende nobedo colonized gi France ema nyalo bago nyasi makama. Governor, tie nyasi ni en ang'o ne jawinjo marwa, ne ja Kenya, ne piny Kenya gi pinje mag Africa? Paro ni tiende nitiere nyadiriyo nikech ka waloso kuom Africa Forward Summit tikwongi ng'iyo mana kama iwache ni weg nyasi ni gin piny mar France. To kinde mokalo gisebedo ka gitime e pinje mane obedo colonized kata mane obedo wasumbini mag piny mar France. To ok piny mar France kende ema timo nyasi ni. Pinje madongo kata man gi mbi mathoth e piny kae jo timo ga nyasi ni. Makwana ni piny mar France aparo ni piny makende matime e Africa kae. King'iyo US bedo ga gi US Africa Summit. Piny mar China mabende kore lach bedo ga gi China Africa. Sino Africa. Yes. To giduto giluongo ga jotend Africa gi. Ema dhiga. Russia bende bedo ga giromo machalo kama. Giluongo ga jogi dhiga kocha. UK cha be gin girado ga Commonwealth. Yes, bas girado ga gin giriore pinje magwagunda mantiere buo riwruok ma Commonwealth ma oting'o pinje tema bende ne gitelo ne gi colonize nyaka Australia, New Zealand. Bas New Zealand. Gite giriyo gi kaito gikelo gi. Pogruok mantiere mokwongo en ni pinje ang'wen mwakwanogo luongo ga jotend Africa gi. Mandalo moro jatend piny William Ruto ni winjo ka ogodhoge piny moko ni luongo gi titielo gi e bas. Olgi donganya kodi bura. Koro ka gisedonje e ngas ma London kucho to thume ma koro igone gi mapek e inganya makocha. Koro no dagi ni okwadwar. But king'iyo history mar piny mar France, mana kaka iwacho ni mokwongo ema gitime piny mar anglophone. Tiende ni anglophone ni pinje mane otelnegi gi Britain. Pinje mane otelnegi Kenya ing'eni ne ok otelne but joma ne colonize wagunda wa mane nika ne gin jo UK. Ne gin jo Britain. Koro mae mokwongo. Mak mana ni king'iyo kapok ibire e mit kata mana benefit mage. Ipenjo ni tang'o momiyo jo France okele Kenya for the first time. Gima miyo gikele Kenya en nekech mutni mosebede kinde gi francophone countries. Ahinya West Africa nikech king'iyo pinje ma ne otelnegi kata mane gi colonize thoth gi ntiere West Africa. Kuonde moting'o Mali, Congo Guinea, Senegal Guinea, Kamibiro Cameroon, ibire pinje go gine gi thoth moloyo kata mana anglophone gi. But kuom thuolo mar higni madhi 3-4 gisebedo gi mutni gi pinje gi. Koro ne bedo matek ahinya dine giyier piny achiel mane gitelo ne gi kata francophone nikech pogruok ni e kindgi. King'iyo ywaruok madhi Mali, aparo ni kata mana jatend piny ma Mali ok bibiro ka. Gintie pinje adek. Niger, Chad. Mabende e Burkina Faso gini. Mabende king'iyo to ne ntiere ga policy machon ne France ne obedo ga gi kembe lweny e ginegi machon gite, e colonies gi machon gite. To king'iyo jogi osewuok kod gitung' mosuo mapani sani gidong' mag achiel mantiere Djibouti. Koro kinde gi pinje ka osebetie marach nikech king'iyo kata mana kudita kata mana loko sirikende mosetimore sa West Africa godwa betie mang'eny. To kinde duto magitimore France temo mondo mi odonje gi bi mathoth. To joka wacho ni asa koro romo mwanyalo loso gige wakikenwa. Mano okang' mokwongo. Koro mae nyiso ni ne dhi bedo matek mondo mi gilose pinje gigi. Ne ging'iyo ka obedo negi matek to alternative mane gin godo en tere piny France kata time Africa ka to manyo piny mochalo gimodwa bedo neutral. Mangata ka giluonge to koro ng'eni mana kaka wacho ni nyasi margi. Koro ka ging'iyo to gitemo ng'iyo influence mag pinje modong'gi. Alternative mane gin godo kane ging'iyo pinje makoro anglophone gi. Number 1 ne bedo Kenya, ne bedo Nigeria,
nwanyalo bedo gi South Africa. To king'iyo kind tudruok mane kind South Africa gi jo wagunda gi ahinya kata mana seche mani neno koro lweny ma dhi nyime ma e kind US kata America gi Iran cha ineno kuma gisenyono. Tudruok mar South Africa ndalo moke do maduong' mayalo weche mag pinje bas king'iyo kata mana romo manyocha ne ntiere mar G7 mabende negi nonego beni timore kocha. Trump nodagi G20 iga mokalo. Trump cha nodagi mane ok odhi kocha. Koro kinde gi jo South Africa gi ok dhi maber kaka girango jo wagunda. Koro king'iyo foundation mwatemo keto no nyisi ni mae ne keto Kenya e thuolo maber kaka piny modwa bedo neutral ne jogi nikech yoto mondo mi jatend piny mar Senegal tudre gi Kenya. Yot mondo mi jatend piny mar Nigeria tudre gi Kenya nikech ineno ka Kenya odwa bedo neutral. To bende king'iyo kama koro Kenya nitie ki compare gi pinje adek mantiere East Africa ka ne gidwa kele ka tiyudo ka Kenya bet ogiche dwa bedi mabet dongo matin kiweyo facilities mantiere manyalo host gima duong' maromo kamae. Koro mae nyisi ni number 1 gima nyaka japiny ng'e ni gini en mokwongo en gir jo France. Koro jo France to anyalo biro go be kata iso je ni an gi wenda mokadwa ni rwakna ok ni je imo luongo welo. Koro mano nyaka ikuong ing'e. Koro samo bire e Africa ni to Kenya hoste ntiere gik mang'eny mabiro kode ka wasetieko wach mar foundation tango momiyo itime ka manyalo weyo ne jowetega mondo mi koro ginyalo kelio. Erokamano nya Ken ang'eni gini en gimisebedo kiluonde